Komachielo en ni skund sekondar mar Migori Boys ne oyudo duoko maber moloyo e penj maduong' mar KCSE kuom skunde duto mayudore e sub-kaunti ma Ndhiwa. Ma en ler mane ogol kod japuonj maduong' mar skundno Thomas Otieno. An iluonga Thomas Otieno, an principal ma St. Augustine Mirogi Boys. Skul kaka wan wanwang'o ni wamor gi skul kabisa. Skul otimo maber nikech ka wapimo gi higa mokalo wamedore. Higa mokalo ne wayudo 5.8 5.8. Higani wayudo 6.2 6.2 and higa mokalo nyathiwa mane otimo maber mogik noyudo B+. Higani wan gi jok moyudo A-. Higa mokalo ne warumo e D plane, higani warumo e D+. Matiende nyithindo te biro yudo gima gitimo ka giwuok ka. A- wan gachiel, B+ wan gadek, B plane wan gabich, B- wan gi 20, C+ wan gi 32, C 41. Mago gik manyalo timo diploma kadhi mbele. Koro e wach corona affect Kenya mangima. Wan bende. Lakini hawi maber ni ne wasebedo gi tudruok maber gi jonyuol e platform mar Zeraki to gi WhatsApp group manomiyo nyithindwa kata sama ne gin dala to ne watudore kodgi, wamiyogi gik ma mondo gisom, wamiyogi penj ma mondo gitim, ma kane giduogo to wachako mana gi kama ne gisegike. Daher nyiso jonyuolwa ma nyithindgi ni Mirogi en ni Mirogi osebedo koro skul maber ma ng'ata ma nyathine ni Mirogi ok owinjore bed gi parruok kata matin. Klas mane wan go ni ema ne waluor ne kende nikech namba ne duong' to bende ne ok oikore ahinya nikech weche mag corona. Koa sani ng'ata ma nyathine ni Mirogi adwano bed gadier ni nyathino dhi timo maber chakre joma dhi timo ma next gi nyaka mabiro timo bang'e go. Wan gadier kodgi.